Sawadok Kisumu kama mokum Rawere County ma Kisumu ogolo ywak ne deko mar yiero duol maten Rawere pachokan National Youth Council. Rawere gwacho jatend migawo matuke kachiel gi weche mag Rawere Salim Vuria osedeko chiwo ler e odiechieng' matimo yiero makamago manego bedo tim dwe mar 2 kod 3. Gimedo ni deko makamano thiro nyalo margi macholo dwachgi ne piny owacho mondo mi okonygi. Dwaer kwayo sirikal mondo oket yiero gi mondo bed mapiyo piyo nikech wan kaka yudhe nitie gik mang'eny madiyowa piny kae ma ka wayudo leadership kaka mar NYC ni bokonyowa malo kacha. Kendo sani wan e broad based government. Baba nokonyo Ruto gi wuoyi matin miluongo ni Fikirini Jacobs. Mae task mokwongo ma Fikirini Jacobs onego bed ni dhi timo mondo constitute NYC mondo yudhe oyud kaka nya konyore through NYC. Wasedito for long mondo beni koto kasani weche moko machando yawuoyi from the ward to county to ward constitution nyaka county dhi chando wa nyaka pino kwa ikre mondo koro timango obed kamoro achiel. Young people have different challenges, and for these challenges to reach government for interventions to come, we set up a structure, and there is an existing office that has taken long. So we also want them to step down so that election can be called from the ward level up to constituency and also up to national level. So we don't have issues with government. We only have issues when and the structure and the resources that are needed for this election.